jagombolo teko koro osechopo e lweti. Tich ariyo tarik 9 dwe mar 8 higani en teko manyaka iti godo maber kod nyadhi nikech kuom higni 5 mabiro jotelo ma yiero biro bero kata ketho ngimani. En adieri makende ni yiero ni e lweti mar wacho ni to en ng'a machalo nade mabiro bero jatend piny Kenya mar 5. To kata mana gavana mari ibiro yiero ni biro bedo ng'a. Kopogore gi mano, e lemo mamoko bende in gi teko mar bero kata ketho ngimani kaluwore kod yiero mari. En yiero ma ibiro tako duol ma ochung' ne wechego mag yiero pacho ka, Independent Electoral and Boundaries Commission gi dho wagunda ne IEBC. Piny mangima oketo wang'i. Jo Kenya oketo geno margi kuomu nikech goyo ombulu en ratiro margi. Kendo gidwa ni utim tich kaluwore gi ting' ma chik oketo kuomu. Tijni en ni ombulu duto kwan kendo landi to mana kaluwore koda chik ma oketi e pacho ka. Chik bende dwaro ni sechego ma jo Kenya dhi ombulu, arita margi ni kare. Ginyalo goyo ombulu kamora mora ma gindikore ma onge bwok kata kwede. Ne migawo mar arita, ting' ni e lwetu. Jo Kenya duto mahingo milion 50 ng'iyou. Ketu arita makare mabiro miyo ngima jo Kenya dhi nyime ma onge ng'ikruok mora mora kata bang' yiero. Nyakwara Mugajuang, mana kaka ne wasingo kane wachako dweche 8 mokalo, Ramogi TV biro bedo wang'i e kipiny mangima kae ka bende chakore kawuono nyaka IEBC land joloch e yiero ni. Yiero ni ma en IEBC, chuny boma ma Kisumu, gwenge ma Kisii, kadho wadh Nam Chumbi, Gwasi Kigoto e Suba, Sifuyo Ratado e Ugenya, e gwenge mopogore opogore pacho ka nyaka Kiambu. Sindo wuotho ogik ka bende wadhi goe osieko. Obro bedo kawaluoni weche gi kuonde mag timore to kod kaka gitimore. Sama gitimore, gimomiyo gitimore kod kaka gitimore. Wabiro keto sinani maneno ni weche gi duto okobai. Wabiro menyo ni joloch kaka gimor kachiel koda ywak gi muodo lak mar jomolo. Wan e wang'i. Nyakwara Mugajuang, jolony kod jonon siasa bende obiro bedo godo e studio marwa mar kolo paro. Winjo matut to kod keto e lai weche gi kaka gitimore nyaka IEBC land duoko maogik. Mayango ni to ng'awa mabiro bedo jatend piny Kenya mar 5 tok yiero mar tich ariyo tarik 9 dweni mar 8 higa mar 2022.